Mikael Kihara omako thuolo mokuongo e chung' mar jotugo e tuke mag rawere motis ni Junior Strokeplay Championships mibago e alap mabudhaiga Golf Club bang' kalo Krish Shah mane nitiere thuolo mokuongo midhiambo manyoro. Mikael Kihara oyudo points 73 e round mar ariyo odiechieng' ma kawuono. Kama en medruok mar points mane oyudo e round mokuongo. Krish Shah kamachielo oyudo points 75 e round mokuongo ka odiechieng' ma kawuono noyudo points 76. Junaid Manji omako thuolo mar adek e chung' mar jotugo moyudo points 158 e round mokuongo gi mar ariyo. Jotugo maromo 49 ng'ado tiko mar donjo e round mar adek odiechieng' makiny. It counts towards our order of merit, but secondly also counts towards world ranking, and this is how our juniors are ranked around the world. It also helps them get scouted through the world rankings, and this is also how we do select our juniors for national duty. Tielo mar 11 mag tuke golf moser kod bengi mar